Yero kamano nyikwara Ramogi kuom keto Ramogi TV kaendi sa mar buch jopiny ochakore to wan gi Willis Otieno ma en okil kendo bende en jalup jalar kom mar tend piny Kenya gi Safina Party. Yero kamano ahinya kuom miwa seche gi wakil. Yero kamano to. Koro chenro moro nitiere, mutni moro nitiere ni idwaro lok katiba. Kendo wa mana kuom jatend piny Kenya. Oro ne jood bura wach ni nitiere yore moko modwano loki ahinya to ofisi mar kata kano campaign nowacho ni priority mare kodonje tich. Mag tich obedi ne jo ojande, weche mag thieth obedi e osuptande, to weche mag kech. Sirikal ong'e ni to kech nego ji malich. Kata koro iloso office mar minority, I mean official opposition. To mano konyo japiny nade gi sani. Nikech e katiba mwan godo sani, watiyo gi miluongo ni the American model. Kaka gitiyo godo America kuch. America onge office miluongo ni official opposition. En system mag in gi president to in gi majority leader gi minority leader. Koro tayari jo opposition nigi jatend gi ma ochune gi e bunge. Magi sani e bunge ma piny iluongo ni Opiyo Wandayi wuodo gonja. Mane minority leader mar the minority side, the opposition side. Koro mondo ikel kendo medo office moro e wi ma mano di bed ni mano e wach ma onego bed ni timo gi priority gi sani. En gima onego bed ni ji wacho wachne kapo ni osebedo ni kata weche kata higni ariyo bang'e higni ariyo kata kosebetiyo bwa neno ni weche mag tich ne ojande timre maber, weche mag chiemo yudore e piny ka, kech onge, bei mar bidhaa odok piny. Koro Kenya chako wacho ni walosuru apise moko ne jomoko. To in dak ichaka jogi kech pod nego. To in idwa mana ni uwe wach loko katiba. Ma ngiso ni